wacho ni jakom en Raila Amolo Odinga nodhi otiyo kamoro achiel gi Uhuru mokawo pek mane Uhuru ni godo koro en ema nodong' gi wich liech. Iwacho ni sani bende jatend piny masani miluongo ni William Ruto bende nigi gik moko ma ok otimore e yo makare ma ji osebedo ka kwedo. Jomaseyo wacho ni donjo kata konyo gi tiyo kamoro achiel no dhi miyo en jakom Raila Amolo Odinga ema pod dhi dong' gi wich liech e gik rem ma jatend piny Kenya ma William Ruto osebedogo. Bende nitiere adieri ma onge mago mana joma nigi luoro mang'eny e chunygi, to piny be ok inyal rito ka in gi luoro mang'eny. Gik ma Raila osekale ng'eny molo magi. Ng'eny joma paro machalo kago gin joma tindo mok ong'e kuma Kenya noae gi kuma Kenya dhiye. Ng'eny nyithindwa kaka matindo masani ok ong'eyo ni ka multiparty pok odonjo in 1990 to ne ok unya bedo kata ji 6 e dalau. Mano would be ni inyalo wach ni mano romo moko winjore ma una joma koyud titero mane od kwach kich kata detention, and onge wakili mane nyalo yie ni biro yalo nikech ji noluor ne pier gi rego mogo te. So miyo gimotimono en ng'ama mako rwath gi tunge to nyiso jopiny gima rach. And adwaro ni ng'e ni seche moko nitie gimoro miluongo ni mob justice. Mob justice is never right. Tiluongo ni mob justice nikech ka ji otime mob to koro ng'ama inyalo chimo maybe idhi mak onge. King'iyo kata muma mar Nyasaye mwalamoni ni neno ka Yesu kama ni yale Yesu manong'adne buch tho, judge miluongo ni Pontius Pilate noyudo ni Yesu ne onge makosa motere mopenjo raia, to raia to nowacho ni nege mondo wenegi mna Barnabas mane jakuo. So miyo the mob is never right. So kini jatelo to in jatelo ni gima ji mang'eny ok ne Nyasaye omi teko mineno. Mane the role ma jatendwa ni play.